ma wantiere godo gi mauta mar kido mar diesel ma koro sani ineno ka nengone odhi mokalo siling 240 gi wiye kuom lita ka lita. Mae mauta matayo masinde madongo dongo miloso godo mwandu. Obed mwandu mitiyo godo mag modhi gi, ma itedo go, iwichruok go, obed maloso mwandu mage miweng'o godo. Gi weche mamoko madongo mitime kembe madongo gi. Gitiyo kod mauta mar diesel. To kata mana nyamburko mineno mag matatu man e ndara gi, gi buses madongo dongo gi, thothgi gin mago matiyo gi diesel kaluwore kod chal mar kaka olos injin magi. Koro diesel ni osebedo ka en achiel kuom modhi ma tayo piny. To kata king'iyo e pinje madongo ma kowo mwandu kowuok e piny achiel kadhi e piny machielo, mwandu gi koselosgi to ichako ikowogi mana kod meli. To meli gi tiyo mana kod kit mauta mar diesel ahinya. Koro emimiyo ni samoro ji ok osebedo ka dewo ahinya diesel. Kinde mokalo yande nengo petrol medre to nengo diesel nok medre ahinya nikech sirikal ne go kwan ni kapo ni nengo diesel ni ohinyore ahinya to nyalo biro rocho chenro mar loso mwandu to kaachiel kod chenro mar nengo mwandu nikech sama oselos mwandu e nengo mani malo nyiso ni ang' ne use e nengo mani malo. CPA Zaki Masiro thoro chiwo ranyisi mag kaka nengo pek mar ngima chakore e kinde ma nengo mar loso mwandu dhi malo. Tathoro winjo kiwinjo thuolo ma owacho ga ni mondo ang' japiny yud ni koro odhi ng'iewo kibrit siling 10. Nyiso ni loso mar kibrit ni chakre kama nolosie kitiyo kod diesel ma nengone omedore nodhi malo. Kaeto gole kanyo kitiyo kod nyamburko moting'e godo mondo mi oluw duka oluw ndara mochwe mochopi e duka mantie Rambawa kacha. Nengo mar wuoth nodhi malo nikech nyamburko moting'e samoro otiyo gi mauta no mar diesel kata ka en mana petrol no. To mondo mi ochopi kama irwake ni mobede e duka ni imedo nengo ni duto to japiny ema koro dhi ting'e sama ong'iewo cha. Koro gikone iyudo ka japiny nyaka bed kod ywak nikech gini koro hinye achiel kachiel nikech en e janyiewo. Ting'e ni sama ong'iewe ni to pod osuru moro be ichako ing'ade tenge. Yes. Osuru be nochako chulo e chak kama ne ilose mwandu cha. Nikech kama ilose mwandu cha mauta motiyo kacha cha nigi osuru moko moseredh kuome buora. To osuru ni oringo aringa kobiro kama ka japiny chopo ma koro ong'iewe cha. Tiyudo ka osuru cha ng'ama loso mwandu gi ng'ama use cha kawe to yie ne japiny mondo en bende obede gi fuong'ruok eka chenro mare mar ohala nyalo dhi mbele. Koro gikone japiny winjo pek ma achiel kachiel. To mane Fred temo kelo mabende ni ipenjo wach mar siasa ma bende itiyo godo. Itiyo godo e wach mar mauta. Ok en e Kenya kende. Siasa mar mauta en gima mako pinje duto nikech mana piny Amerika sani achiel kuom gima dhi golo Trump e telo kata dhi duoke e telo en kaka odhi ng'iyo wach mar lweny madhi nyime kinde to kod piny Iran ma koro sani miyo nengo mar mauta omedore e piny Amerika kendo gin bende giywak mana kaka jo Kenya ywak. Kendo king'iyo kit medruok mar nengono, omiyo koro kata mana sani e piny Amerika kucho, githoro bedo kod rombe mathoth mag jotelo. To en yo mane minyalo res godo wach nikech midhiero mar mauta Kenya e piny Amerika thothne en piny milose mwandu kinde ka kinde. Mana ka pinje machalo mag China gini kod mamoko. Gin gionge mwandu moko ma samoro wan wan gi puodho ka minyalo puro samoro to iyude gimoro mi idhi puro gi lweti. Gin thothne gimoro amora en gima itiyo gi pesa kiloso. To en gima itiyo gitiyo gi teko moro kiloso. Onyalo bedo teko mar chieng', onyalo bedo teko mar sola, to thothne gin ng'enygi gin teko mag mauta gi. To king'iyo chal mar kaka sani siasa chalo. Mana ka jatend piny e kinde mokalo notiyo gi wach mar medruok mar mauta. Kane otemo nyiso jopiny en ber monyalo biro kelo kapo nodonjo e telo kaka Kenya Kwanza. Kendo nowacho richo ma samoro sirikal mar Uhuru Kenyatta ne nitiere godo ma bende nowacho gin ma gik madieri nikech nengo ne dhi malo, osuru ne dhi malo mag mauta gi. To nowacho gi adieri. Matiende ni japiny ne inyiso gima nodwa winjo. Ma en adier. Itemo wacho ni jasiasa en ng'ama riek, ng'ama ong'e somo jopiny. Owacho gima jopiny gombo winjo. Gombo winjo. To ang'eyo ni samoro be sama owache no ok nokete pache ni en miriambo. Samoro en bende nong'iye ni en gima kodonjo to en gima nyalo onyalo go okang' mapiyo piyo. Kendo onyalo time. Koro inyalo seye komachielo to komachielo bende inyalo wacho ni aa. Nitiere gikone nitie gima inyalo dwaro timo ne japiny. To kaluwore kod mago bende ok nyal geng'. Nikech ka koro mar sani koro notuchni. En gima samoro sirikal mar Kenya Kwanza nok nyal geng'o. Mak mana ni jolony to pod ng'iyo ni nitie gik mathoth mane inyalo ti godo mar mondo mi kata kapo ni gik mane ok nyal geng' kobiro momedo nengo modhi malo. Yes. Pod nitie gik moko bende mbaka moko ma pod inyalo go gi jokanyo e sekta mar teko ka to gi jo sirikal mamoko to gi pinje maoko mondo ng'i ni to en yo mane minyalo fuong'e godo. Kaka iwinjo ne Dr. Oburu Oginga wacho nyoro cha ni pek to pek Yes. ji ong'eyo. Kendo ema watemo nyiso ji ka ni adieri to ok ni en gir sirikal emoting'o e toke kende. En gir piny mangima. To mak mana pod inyalo go mbaka nikech piny dongruok mar piny igero ga kochakore kod kaka mbaka igoyo. Emomiyo ineno ka kanotim lendo mar dwe mokalo. Tinyalo paro kotim lendo to kinyne Bunge mbaka luongi. moko gore otieno to kinyne Yes. sirikal ochako loro lendo machielo kokalo Yes. kuom migawo mar omenda Omenda. motene kod John Mbadi. Yes. Mowacho ni kare koro kaluwore kod pek manitiere ni osuru mijuogo mar VAT mane nitiere e atamalo 16. Koro ofuong'e obedo atamalo 8. 8. Koro manyisi ni mbaka moro nogore to ng'e ni kare koro wanyalo deye gi ka. Yes. Koro aparo ni pod nitiere thuolo ne sirikal pod nyalo go mbaka moko. To bende ok wang'is jopiny ni nitiere gima lich ahinya madhi lokore e nengo ni maduong' ahinya manyalo gole kuma entiere no. Molwar gi siling moro 100. Kata molwar gi siling moro 80. Kata molwar gi siling moro 50. Nitiere moko ma gin honni ma kotimore to chalo hono. Nikech kapo ni mano bo otimore, to ng'e ni japiny ni pod dhi winjo sigo ni komachielo ma ok ing'e ni odhi biro koma nade nikech ing'e ni agulu mar sirikal be nitie kaka otudore e yo moro ma kimulo kihinyo konchiel mihinyo konchiel to komachielo dhi hinyore. Nikech samigolo ka to nyaka imany kaka igolo kuma komachielo kidwoko kanyo. Okay. Koro mano e kwan ma samoro bedo matek ne sirikal. To mar kinyo Fred ne wache, pek ma kendo sirikal yudo en kaka nyalo nyiso japiny ni gine pek. Tudruok no en achiel kuom kuonde ma nyawo osewuokie. Okay. Ineno lendo manyicha ne manyande ogol mana e dwe mokalo no. Mane ogolo lendo mokwongo manyiso medruok mar nengo. Kaeto ochako ogolo lendo mar ariyo mane nyiso duoko piny osuru mar VAT. Yes. Kaeto bende bang'e ochako golo lendo machielo manyiso fuong'o mane en lendo achiel onogo mane nyiso fuong'ruok ma koro keti ne rapim mar sulfur, kwiri mar sulfur mabedo Yes. ei mauta Mauta, mikelo. yes. Koro nyisi ni sirikal ne temo bedo kod tudruok. To kokalo kuom ute fwambo, ne wakonyo sirikal mar nyiso jopiny gima sirikal temo wacho. Mak mana ni sirikal owuon to nokawo ting'no noketo e wiwa kaka jofwambo. Nikech iyudo ka samoro kaka machacha en lendo manogolo otieno kia ma saa 2:00. Yes. Sechego an kende ing'e ni wiya koro osejony, obuongo go ma DVD. To koji koro ang'ino ka koro ting' oseket, oseredh kuoma, sirikal osekawo ote mondiko, to oseredhona. Koro akawo ting' mar nyiso japiny. Koro wang'iso jopiny, wadengo ne japiny ni mae kaka sirikal wache, mae kaka sirikal pange. Ma sirikal wache, sirikal pange. To samoro de sirikal nyalo tiyo kod riekni mamoko ma en mobiro giwuok oko achiel kachiel mok gioronwa otegi. Gibedo proactive. Gikuong gitelo mokwongo to giwacho ni mae kama wachomo, mae ka gini chalo, mae gima biro, mae gima nyalo timore. Mana kaka Fred ne wacho ni stakeholders nonego bed ni osechoki ma giporo wach kanyakla. Kanyakla. Ma gisewinjore. Ni gimoro waneno kaka ringo biro ka, to ok otimre ka, otimre pinje maoko.